Gitend kambi mar Shanta Gold nobedo gi romo moyiedhi kod MCs ma kaunti ma Kakamega matwak ewi weche mosebedo kaluoro kar kunyo mula ma Isulu Bushangala maidore Ikolomani. Mana kaka ripota mara Millicent Adhiambo leronwa jagore migawo mochung'ne weche mwandu manie bolo Hari Kimtae lero ni Sirkal geto omenda maromo bilion 20 kata yuto kowuok kuom chenro mar kunyo mula e alwora ma Ikolomani kendo gibiro luwo okenge machiko puodho kapok ochak kunyo mula kanyo. In your area Mheshimiwa Mkhada, samaki zimekufa zote kwa maji. Tuko na Chinese walikuwa wamekuja, walikuwa wanafanya mining, wakatengeneza board kwa maji, which is dangerous. Hiyo kukunya walikuwa wanakunywa hapo, silikuwa kwa maji. Sasa hizi samaki zinakufa huko. So these artisanal miners pia wengine, not Ikolomani people, are creating a lot of havoc to our people. Kanegi loso e kinde romono, MCs kotelnegi kod speaker mar od bura mar kaunti ma Kakamega, James Wanzala na Matse, oyangone giseyudo ng'urario kata petitions kowuok kuom jopiny ewi chenro mar kunyo mula e alwora ma Ikolomani, gino mamulo lo eka 337 ma kambi mar Shanta Gold dwani otime chenro mar kunyo mula. We have engaged and looked at the various laws and regimes guiding gold mining. So movements at the Shanta Gold will now be well coordinated and well structured. We'll start with the 2 petitions that have been forwarded to my office. Kuom mano gilero ni ging'ado mar bedo e twak mar galamoro gi jopiny mondo giwinj ywak gi ayanga kotenore kod ng'ur makamago. The issues in the petitions are widespread. One, they involve the economic rights, relocation rights. Where are they going to be moved to? How is the compensation going to be done? They involve the issue of the 70-20-10 rule. How is it going to be ascertained? They involve the issue of customary rights, and they also involve environmental rights. Will there be violation of human rights on our indigenous people? Jagoro emigawo mochung'ne mwandu manie bolowo Hari Kimtae mabende ne oyuore romono osingo ni onge lesen mag kunyo mula ma ibiro chiw kapok winjruok makare kod jopiny obedoe kata obedo ni chenro mar kunyo mula ma Ikolomani biro miyo Sirkal yuto maromo bilion 20. Here today it has been proposed that we expand to 15, so we shall finally appoint that committee so that they will be able to be the liaison, because you realize that we have had infiltrators, people who have no role at all, infiltrating into the engagements and distorting information, distorting facts. Ewi mano, kalure ne kar kunyo mula ma Ikolomani, ong'ere ni kod mula manengone romo bilion 685. Kimtae otielo ni gibiro bedo piny kod jotend arita makono mar neno ni jopiny okoroch ratichgi. If it's a case where it can be withdrawn, we shall request them to withdraw so that we continue together. And we want to say pole to the families who lost their loved ones. This was an unfortunate incident. One of the MCAs here has just told us how they were attacked and how the family has been affected. And we really say this is not the way we need to do mining. Magi biro tok ywaruok mane omienjo e kaunti ma Kakamega dweche 2 mokalo e kind jodak makono kod jorit kar kunyo mula, gino mane oweyo ji 3 owito ngimagi ka ji 60 to ne omaki. Millicent Adhiambo, Ramogi TV, Kisumu County.